Every Wednesday tuko live na MC Omari na tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday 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 tuko live na MC Omari. DJ PINT on the ones and twos. You're in a mix with God's #1 DJ. This is DJ PINT 254. It's another Wednesday. It's another Wednesday as usual. And I greet you to all of you that have tuned in. This is MC Omari Nash as I always introduce myself. Ijao nagi mose donjo kacha waduku niro kamana yenya. Wako ni mondo share. Kawuono ni endi angi jagomoro. DJ PINT on the ones and twos. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Alright. Wednesday as usual kawuono ni endi maticha dick kakapile kendo ungeni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Ngata mose donjo kacha chaendo. Wago niero kamana yenya. Kawuono an gi jago moro ka endi iluongo ni DJ PINT 254. Kaka wacho no endo kingama njeja. Ingamba serious. Ingime temu ini weri kora. Turinge de manyo kaya DJ PINT YouTube mare DJ PINT 254. Imanya DJ PINT 254. Tineno gik majama no sete mbona ngano ni godongo manyen ne chake gono dongo moro be ene masandi sama wuo kodi ne ene motimo na mixing. DJ PINT on the ones and twos. Yeah. DJ chakiketna ya enya sembo uchungeriere enya sembo. Bas meanwhile sama DJ porketo no endo hakoni ni mailungo ne hey DJ to chap DJ shikilia ilungo ne MC Omari Nash da kongo de negi chake kore kubnareo to poricho wako strong tea amedo paro ni kacha endo ni due to public demand jok matiyo ngeny aningunu sipe na gin jok musomo jok man gi teach koro gikoni ya Omari teach adek mikete ni tinyowa kete Saturday koro akoni ni due to the public demand gik mwacho go te koro wachako timo next year man 2022 kababa kaukom wadhi chako gimoluongo ni one-on-one super sato mano yuro ko ngata koro ni ot iluongo ni MC Omari Nash da kongode nikichake kore kubnareo to podi chwako strong tea Omari chieno jamana mbele wan chiene mwana no to mbele modugo udo Omari dhako oyie chamo manya to bedi oganda iluongo no Omari dhako rudho sofria gi kuoyo to bede sitelo waya
Omera DJ. DJ PINT on the ones and twos. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be Alright, Shiklia. Oh, that is my brother Odongo Swag. Odongo Swag is a great brother of mine. Odongo Swag, you are doing a great job. Kudos. Jatho mora mora my piny luo kaendi. Awiko Winya Pala, that's a great friend of mine. You're also doing great. Japesa. Ilongo ni Japesa Music. He will be here very soon. As I said, I'll give you what you call the specific date. Abiro host Japesa Music. Brandy Totola Mbanya, those are the people that we also have in the list. I think they'll be there kwase chako launch gimwalongone one-on-one Super Sato. Joangla temo launching. Congratulations. Elisha mtoto wa shule. Okop Jarapogi. Odis Toto. Tony Ndiema. Omere jogolo release manyen. Jogolo. Nitie ngatoka ento koreko chako band ne. Nyocha en gi Freddy. Iluonge ni Jamagoya. Jamagoya benege thumbe mamit ahinya. I appreciate and I respect all the artists. Kawuono ngamango ndani ya nyumba iluongo ne DJ PINT 254 to nikech gini biro gotieno okadwa na kel wendo kosenindo yiena uru mondo koro akel nu kijana ni endi akoni ni wan na chatellite mora ijo ingama DJ ingama robedo comedian ingama musician idwa promotion. This is the place to be, and the only person to contact is MC Omari Nash, a friend of a man of people, but I'm a friend na jo madwa na watching ni gedieri jomulu redieri mago yo zika jomulu DJ mi adum sama ya wait Yoninya Sembo wewe ah June hey Adururu. Hey. Atiruriru. Tururiru. Atiruriru. Ha. Jokanya na mamoso uduto jamane naka mokwongo adwoko erokamano ne MC Omari Nash to kod Omari Nash production team no te an giluonga ni Marshall Utieno awuod game kamoro ni game akala kinda kala gindorika mane home nyinga mar tich kata mar usani giluonga ni DJ PINT 254 kendo inya follow DJ PINT social media Facebook, Instagram, Twitter antie YouTube and make sure subscribe DJ PINT 254 mixes audio ziko pale here. These are DJ PINT 254 somba asomo kamoro primary asomo Kaudha primary school aito awuok Kaudha biro Nairobi adonjo kamoro ni Orbit High School matieke kanyo siepena duto jogo mane wasomo go amoso uduto kamora mora ma untie kageno ni be ruoth bende rito kaka bende rita kon. DJ nachako bedo back then in 2013 kanye ma nachake to kana nachake gi dala then aneno ka dala bitoko oko advance ma abiro Nairobi I join music school iluongo ni Blington DJ Academy atieko kanyo kore kachako bedo ngama independent yani bedo kian katiyo kaka
ng'ama ni kende. An gi entertainment miluongo ni The 254 Entertainment ma an CEO. For now, one 4 DJs. To one gi entertainment ma timo gi miluongo ni wedding, kain gi wedding, road show, club events, in gi launching fulani midwa timo. Imanyo DJ Pint. In garus, in gi birthday, house parties, obede club, obede ot, mago duto atimo. Koro bookings inyatimo email djpint254@gmail.com. To apani kanyo wabro tudore maber. DJ En kamano. Apa DJ me. Manu bazu. Tinge gi malo. Tinge kama. Tinge umeda. Tinge kama. Tinge gi kanyo. Kaikena kama. Tinge gi kanyo. Kaikena kama. Ichege kama. Korke chwado gi nyundo. Hey, ikinge kama. Korke chwado gi nyundo. Korke chwado gi nyundo. We hey. Adwane loke kama. Loke gi bathe. Iti. Kasi. We. Kama omega kama korke chwado gi korke chwado mani luogo no dongo swag no ngausi pa iminge Odongo swaga ng'e. Okay. Kaka na kodi jakora boge kawuono guest mara iluongo ni guest ma kawuono an go ka endi iluongo ni DJ Pint. DJ Pint 254. PINT. Kamano. 254. Yeah. Ineno magi e onagi madwani koro wager jok machalo kabagi ka gichopo mbele koja at least giparo ni bwana anno mak bada gi ngane anahero ga ni ngato kanigi gimoro monyalo timo maber wami opportunity. Wan wahero chiwo opportunity ni ngata man gi talent, and that's what we are here for. Koro ingat moro man gi talent kata ingeo jago moro ma maybe idwano timne promotion, what he can do for you and gima nyalo timo ni ene wanyalo ma timo ni promotion. I love my friend Ogina Koko who once said ni comedy kata talent ok puonj ngato, ibedo godo giminya timni en promotion. Yeah, at least maybe inyalo keto ji achiel ariyo adek ong'eyi. Kaka sani maybe nitie jok moko mong'eya emomiyo akoni ni inyalo dhi ti subscribe ne Germany ende iluongo ni DJ Pint 254. Yeah, kitimo ni ng'ato promotion mano gima duong' mokalo. DJ Pint iwacho ni dala ni kanye? An Wood Game. Wood Game. Aha. Koro jogame popote ulipo jogame game gi karkanye. Game kinda kala gindori ka. Akala gindori. Kinde ka. Koro kidhi kichiko the other side. Kang'adhi bondo. Koro kinda kala. Wuok akala. Kapo kichopo ndori diere ka. Nyingi madala en ngawa. Igeni samoro kwa wacho ni DJ Pint 254. Niti ng'ato mawacho ni yawa dong machalo wuod gweng'wa yawa to matoken kech macha to kluonga ni DJ 254. Koro jingi ng'ama dala. Nyinga madala milonga ni Marshall. Marshall Odhiambo. Otieno. Yeah. Marshall kisewinjo ng'ama milongo ni Marshall odhi godhiambo kata otieno. Gene nyuolo gi sama koro piny dwaro ka gima were gi wadgi. Inyuolo Marshall. Marshall wacho ni Sombi chalo nade? Sombi awinjo ke wacho nyaka gimoro mar music chalo ni buki nyano maber. To dongi. Itimo primary. Timo primary. School mane?
Kaudha. Mano dala kocha. Mano dala. Kasto secondary atimo Nairobi ka. Kare gimo miyo wangi lero mara. Kare somo boma. Wan jomo somo dala, wan kata guog japuonje mano tho mano holiday. Wadhi guog japuonj. Kia odumb japuonj tho. Mano ma serious school japuonj dwa chwado umi pamani une munu olo ne oduma pi. Chiege onyuol mano holiday. Idhi bo nyathi. Isombo pi itero ka japuonje wan wasomo matek yo. Ure rusomo Nairobi. Koro bang high school to idhi timo music. Bang high school atimo music. Music atimo kamoro ni Blington. Nigi puonj ma DJing koso ing'e nyaka somo notes makomi semi quiver, semi demi quiver tinyalo read. Te. Ibere gino? Abede. Okay. Mano kare gimana. Ma koro jam motimo music. Jam okay. Onjina gichere kako wachega. Do re mi fa sol la ti do. Ay, oyo kage. Bas. Koro iwacho ni gini ni donje karango. Ang'o mono omori mi wacho ni in DJ michaki nikech aneno ki wuoyi matin maber manyari mondege. Inyalo bedo mekanika. Idwag inyalo kata ono pi. Ang'o miyo in iwacho mani bwana? An adwa bedo DJ. Dhano ose gombo tije mang'eny. Dhano ose gombo tije mang'eny. Kendo an kana chako. Pani asebedo ng'ama ohero thum. Yeah. Initially. Thum no. An kumoro amora mantie. Nyaka yuda ka ane ginya earphone moro. Awinje go mane background kanyo. Gimane driver nen gimiluongo ni passion. You have passion for music. Kano kanya wer to nyaka natim gimoro amora ma madhe gi music. Okay. Mano very right. Mano very right. Gimene ni wacho no endo gima kata notimore. An kana wuoyo kumoro kata wuoyo dala gocha. Achako na wacho point moro ni to jikone bwana dhi kucho ge ujinga. Kuna wacho ni kari an gi potential e ujinga ni. Wecheke ujinga ni obed for company. Kawuono neno ka at least ka bwajo taneno kalimba bete gino nyelne. Mano nyiso ni ujinga timo gimoro ngima. Koro isechopo ge DJ ni level mani sani. Nitie jok moko musetiyogo kata kuonde moko ma beti seti at least minya mention. Setiyo kuonde mang'eny. Mostly an ng'ama iluongo ni freelance DJ. Mano to kisungu no to freelance DJ ni. Awach ni en DJ man thuolo. Yani you are mobile. I'm mobile. Okay. Magara ko ponisa ni ng'ato luonge ugonja. Ooro mana transport gi pesa muwinjoru tidhi chwado kono. Koro mani luongo ni freelance. Kore kare amba dwa kono ge mobile. Ambe kare wakoni ge ambe luongo ni freelance MC. Lakini ojiji ni to ber. Ang'eni ka ojiji matiegi tang'e kesongo maber nikech ng'ato ka ng'ato biro gi kesongo achiel achiel. Ng'ato ka ng'ato sani kora dwa ingo nyulo marwa. Onyulo machako kodi sani adhi mabor. An kora bro chako ni ati an kora bro chako mana kao kesongo ma ji obiro go. Onyulo marwa ina sayombi. Nikech ji biro kanyo sechiel ji kelo na kesongo. Winje kawuono an ge freelancer. Kuri luongo ni freelancer. Okay, miya kizungu moro kendo bwana chiel kende miweyago. Kizungu ng'eny ma kwa chako wang' notiek. Kare kika kinyi baba na kiani gino dhi chwanya. Koro imix tumbe te koso nitiere mana kaka wacho ni bwana ana mix angla kende koso ana mix mana reggae. Imix ga tumbe maga. Ana mix tumbe te. Okay. Depending gi kuma tie gi audience man tie. Okay. To be nitie meki ma isegolo manie e site magi. Nitie mang'eny. Ine site mane? Ane YouTube. Mano for videos. To audio. Nitie kumoro miluongo ni Hear This. At DJ PINT 254. Koro idio nang idia ni Hear This. Idhi kar Google. Idhi Google kanyo. Tidio ni Hear This. At DJ PINT 254. Hear This at DJ PINT 254. Okay. Can you from that site inya download go bethum? Inya download Okay. Inya share be. Okay. Koro ere kaka site machielo gi to chulo ing'ena winjo mani YouTube chudo. Are those other sites also paying cause ento en mani more for passion? The other sites hapa ni ena platform ma gichiwo.
Okay, for connection and networking. Okay. Okay. I've been also with other DJs. DJ Vinci is a great friend of mine. DJ Bomba. There are several DJs. My design naga posters, by the way. Koringene, I have to ask. Kor benitiere jothumbe gi endi jathum moro maduong' ming'eyo misetiyo godo kata migombo tiyo go. Jothumbe magombo tiyo go to ng'eny. Mane onagi an mane onagi gi emanya neno kaka aginene. Mane onagi gi maboneno ni en willing odwaro DJ monya tiyo go. To dongo nyamanya. Okay. Miluongi ne DJ PINT 254. Migi namba ni? Namba na 07 17 78 75 88. Koro aneno ki iwuoyi mondisore majaber. Samoro nitie nyako moro maneni kacha to wacho aya wakanya yudo gida. Ok koro isekendo koso podina ina kaka ino. I knew it. I knew it. Kuri ngene gine chineno wajiri amba ne nyiri okan kamano we nyiri biuru nen nyiri eri odwari ambo sekendo koso podi nono koso nen we nyiri omre chi unyako kanibati bwana DJ wuoyo umari ngato nitie okawe pati kika pechi ne adwa wakanyo kiponi ngama wuoyi tidwa konyo wuoyi wadu ingama wuoyi the interview wacho ni ngato nitie stop from there kike wacho nyinga nikech idhi wacho ni ati Melina Nyango to Masi penjo ni anadong kanyo Masi dhi penjo koro idhi wacho ni ngato nitie koro Melina ngene ene man kanyo kale Masi bende kanyo Sharon bende kanyo opaka e TV koro winja ina Nyango ina tiero koro kike wacho ngato nitiere ngato nitiere in mineno gini ine koponi in girlfriend ngane in ine mowuok kode ka ina Nyango enin mit bada tani to koro kona challenges moko misebedo godo e field ni nikech ang'eni it has not been easy iwinjo gimoro amora kichako nyako bed gi challenges in challenges mage misebedo godo e gine kaendi iluongo nang'o e field mar DJ ni field mar DJ ni challenges ng'eny gima kelo challenges mokwongo anya wacho ni en support ing'eni mondo mi ing'eri mondo mi kata ng'e ng'achacha kata in ng'e ng'achacha nyaka ibed gi connection moro you have to be connected mondo mi irom gi ng'at machielo mondo mi irom go mari idwaro connection moro koro connection is a great challenge connection a great challenge ngato ne kona gani ni kata ka in musician they don't what you are singing doesn't matter. The audience want to listen. Who are you? Gipenjo ni mano ngama werno ni mano mari to ni mano ngama werno mano DJ PINT 254 we koro kati wacho mani ogwela nyathi ga dongo we nikech ong'eye koro ng'eruok no is a great thing. In fact wacho ni loso nying for you to create your name mobed gi name koro emi wacho ni problem because you have to be known. Okay. That is so great. To advantages mage misebedo godo nyaka ni chak timo DJ ne gonde ma maybe isedonje ma midugi penjri ni mani madonjo ka advantages ntiere asetiyo kuonde mopogre asetiyo clubs asetiyo mang'eny kanya kwano asetiyo radio moro iluongo ni Ghetto FM Ghetto Ghetto FM asetiyo Ghetto FM ok en madhulu donge ok en madhulu okay mano kuonde ma isetiye. Alright, kori wacho ni setiyo Ghetto FM nitie kumoro michakitie kendo asetiyo clubs asetiyo Kitengela Club 7 Utawala asetiyo Bulls to gi tije ma oko kaka wedding
Oh, wedding. my wedding. birthdays. Okay. Koro wan gi program mawuok manyien iluongo ne one on one super sato. Adwa ni bed our DJ. Adwa ni bed our DJ next coming program. Odhi chakore first of 2021. Already chiegno waga ga thum ten metho ten nyero manoma wabiro timo launching ma serious. Hey man, iwinjo nani? Are you ready to work with us? I'm ready. DJ Kata kwa chako sani ndo wachaka chako. sare neno ka pok ibiro gi machine. Sare to pok ibiro gi machine. Adwa ni koro ik machine ready. Nikech kumwadhi ye koro emalech. Koro wasewacho matin, isekono jogi kaka ne ichako nyaka koro sane. To be nitiere jok moko mo support him, at least you can appreciate. Koso in isebedo beda kitimo solo. Support so far. So far kanya wacho ni nitie ng'at mose support in any way financially. Your promotion maybe ng'ato se promote, share gigeni. Promotions jok ma share gige na appreciate though ingeno kinyange gi jite. Yeah. Anybody ma share product na mondo chop ne joma ni oko go. You appreciate. I appreciate. Kata ko kange ni nga inoko kanyo. I share ka golo mix. I share reach ji mang'eny. Kudos. Nitiere jok moko matimo greater part in this field of music. Kaka undi DJs moningo benu appreciate. Jongware iyudo kan jangware oketo thum ng'ato bwana yare 20 kilometers. Mano mana thum DJ ebu wachane gicha wachne DJ PINT 254. DJ PINT 254 paro ganyasuba DJ PINT 254 chwado gi nyundo anitinge DJ PINT 25 ani jugo kelo kama kare jogo be dwani upako giga samora mora ma untiere ijathum artist mora ngene ng'ama timonwa koro tich matek dela kocha kate kor gweng kate kor street iluongo ne jangware gine me biro yuro ka giketo thum gigogo kasto gi jogare bende oningo we appreciate jogo seriously man go kani endi ma iluongo ne DJ PINT 254. What you can do, go there, subscribe to him and share. Yeah, Sanin so far how many subscribers are you having? Angi 70 yeah. Yeah, 70 subscribers. And the bede morna ka chaka romo gi DJ tayudo ka koro ene 200 plus ochiko 300 odonjo 500 bwana nwa timuru bwana onge pesa ming'adi ki subscribe ne wadu. You just subscribe DJ PINT 254. Iseketo some mixes there, huh? Gintie. Maro madikama Gin karibu sita auchiel. But auchiel go gin manoma. Koro gimadwa na koni ka indika jogi winjo that will also help you. Consistency. Winjo. Iketo how busy are you in this city of us? I'm busy to unavailable. Okay. Anytime. Namadwara yo. No, gima penjo teach DJ ni. Itime as part time job so full time. Sani bora time part time. Or part time. But get time at least every week ket ne joge gimoro. Koro mano dhi ket account because as they subscribe give bodwaro gik maniu. Iwinjo. Do your own research. Do your own research and give them the latest audio software. Injo samori nyamiyo gibongo matin angla koni chwado but chwado ma latest kata mo trend manoma. Kuri ngene kage dhega to ge yudo ka at least iketo gimoro and that one will take you far. As I conclude, Benu se bi break code.
Hey, wenyeno tiek wuoyo. Be use matieko. Okay. Money material break kacha, and we shall be right back after the break. Adwani konjoge. Kamera kacha. We shall be right back after the break. We shall be right back. Kon nyingi ni I am DJ PINT 254. We shall be Yes, I'm DJ PINT 254. Alright, money material break. I don't watch the camera kachane. We shall be right back after the break. We shall be right back after the break. Omerodaki wetu gino ka DJ. Adoni wetu gino ka DJ. Makatanga to ka winjo to watch ni bas. Manu DJ PINT. Koni kono gini DJ PINT 254. We shall be right back after the break. Yeah man, this is DJ PINT 254. We shall be right back after the break. You know, so me mix ni achel miketo mondo adhi break. Me mix ni mora achel kanyo misiketo mondo adhi break. DJ PINT on the ones and twos. You're in a mix with God's #1 DJ. This is DJ PINT 254. On Wednesday edition, Kurikelone 1-on-1 Super Sato Chakretari Kachiel Igamenyen Manu 2021. Update 1-on-1 Super Sato with MC Omari Nash kuanzia saa 3. Alright, we are back, and the person that I have in the house today, the person that I have here with me is a guy, the talented one, that is called DJ PINT 254. To mwana wa winjo no endo, mano ene motimo ne mixing. No se kono wakaji chani gimomi ono donjo DJ en ilongo nango chanda en passion in music, no better passion music. DJ PINT 254 DJ PINT en mission vision mane main godo a mixing kind me dangi kono plans gi main godo ahead cause ini mix money entertain watu kono lekni maduong gi bedo DJ ni endi. Plans entertaining you. And one of the plans mantiere. Kodo the plans one is to entertain us. Man number one. Then the second one. Adwani in future bedgi entertainment crew. Entertainment crew. Of which a plan Maria Onyaka Gimoro Academy. Currently, and Gijama Puonjo. Joma kizungu tomato merichwa currently. Currently, and Gijama Puonjo and 3 students. 3 students. But Sanipoda Puonjo gi kumantiere madake cause aonge yonge station. Ama Gimoro ka studio. An gima dwa koni en dreams always come true. In wilwor kaki chako no endo kaki chake kata wan watime kata mina na timo ni endi aonge gi studio but I do it samora yudo kata od mabati moro matin watime ganyo samora wayudo kata pau mipira, we do it there. Wabodhi makoro watime nyaka church mwadhi watime nyaka state house. Koro what I want to tell you ne kiki luzo just puonje kumiyudo gie to ching moro ni chopi ineno ji yak mopogore an kata ngakoni an gi lodging maduong seriously to lodging nane na chak magi chiega kende
Emon wod wangado ot. Twani nugi chiega kanyo. Iwacho ongado ne dhako lojing to mano lojing ne wangada. Sani lojing pong mana. To ka chako muchari an diege na mana nego. Diege mana nego tadhi akono ji kaka nya preserve. Akono ji ni kaka ne preserve diel ne. Kaka nya preserve muchari. Sani muchari pong mana. Koro imbele chaka ke kumine ni chako kono we wacho ni onge ge station. God will give you. God will give you. Sure. Yeah. Mana kaka ambe Nyasaye nutinga malo ka wachako mana lojing na gichiega chere. Kawuono pong maratari. Mit maratari. Maendi DJ gima kwai kaka in kanyo. Let's support this guy. Go there, subscribe to his YouTube channel. It's called DJ PINT 254. He's doing a great job. He has told us that he is having some 6 tracks. Moseti Monegi mixes. Longoni DJ 254. DJ PINT 254. Aderoka ojama ma mbese ne pidho mafua, mbese ne pidho gik mang'eny, and o decide no pidho wiye gi tike. To mano be is also one of the achievements. Achede sama ji puro dala imbi pidh tiki. Atika okti atia kende. Okay. Okol nega pi. Okay. Yeah. Tango mi decide ni we kama and stay ndi. Jaki nyozi mali ala gampoko yepo. Ncho be a leaf. Alright. Alright. My longo ni DJ PINT 254. DJ PINT, as we conclude, I want you to take maybe some few minutes, talk to these people, tell them how they can get you. Eric minya yudie. Yudi kanye. Yingi odi kumi yudie. Yingo fisi. Ketu chiegi mama nyoji. Ji yudi nango. Konji briefly kaka ji yudi. Koponi ati ingi namba ni nyami oge koponi namba ni is public. Koso mana through the social media handles. How do they get you? Okay, unavailable through social media. DJ PINT 254. DJ PINT. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Email djpint 254. Number sim. Wache. 07 no naberio 17 pagaberio 78 prabirio gaboro 75 prabirio gabich 88 praboro gaboro bene mare mpesa kwa tieko ka adwa ni time ya neka be otio maber ke namba mo miyo public kwa ni otio gi mara mora idhi ka umi bich itema ne namba na ko pono biro maber mano namba makoro jo piny tigo ane mabiro kono jo piny ni namba cha tiyo nikech nooro na pesa amora ahinya kaka ne I accept my call me biro kendo aeri nitie penjo mapenjo wasani sane ma iluongo ni Wednesday edition but wapango ni come next year tarik achiel one launch gimwaluongo ne one on one super sato makoro biro nwa Saturday chengeso sa day kutieno kipime gi Wednesday mabiro saa 4 indi wachango wawegi ni Wednesday koso wadhire Saturday ke jikona ni ubari Wednesday watiyo anya wacho ni odhire Saturday Saturday ngenji ni off gen geyodre weekdays ngeni samori ya tich yo chope ot ndo kwa nyine kin bi mondo tich alright ai iwinjo kaka joma tiyo ng'eyo inyato nyot kiol lazima ndo yani okete ka njeja mit maratari ma iluongo ni MC Omari Nas da Kongo de nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tea Omari cheno je mone mbele wan chene mwaneno to mbele mwedilgo kati iluongo ni Omari dhako yie chamo manya to bedi oganda Omari dhako rudho sufria gi kuoyo to bede setelwaya baz amero ko ne wan gi mwatimo en promotion kaka kawuono wan gi jago ni endi iwinjo ko wacho ni en at 70 subscribers wadwa ni ochop K+ donge K+ mondo ibi chak yudo gimoro kata an poka chako yuto koro wacho ni to donge no eng'eya ka gima ando koro chamo pesa moro poka chako chiemo by the way but I thank you to my supporters. We are at 11.5. We are heading to 12. Yeah, we are heading to 12. Adwa ni kapo kwa kelo one on one super sato washerekea chieng' no wabiro chiemo aneno nyiri opong kae ni nyiri biro tedo chieng' wabodhi live in DJ mix no tarik achiel happy new year Team Omari we shall be together with
My director, she's called Miriam. Miriam will be there. My producer, those people who are in camera, Nyakwara Levi. Our last born, Wazio, Willie Wazio, the most handsome man. Kia we yandakera ngoa. Hey, omera tieko. Mina jogi wacha chiel. Miko nogi maleo kapoko tieko. Wach manya wacho. Emwa dwaro no, wach minya wacho no. Emwa keto ne kamera. Koro we chako wacho ne wach mwa dwa wacho. Wach ma wacho. Ani ananya mana encouraging at ma upcoming. Exactly. Ngama dwa no obed DJ. Ngata man mora ma entie. Upcoming DJ. Ngata man gi passion e industry mar music. Okosho nyak bed DJ. Nya bedo artist. Inya bedo jamiel. Inyalo bedo ja drama. Kaka Kolo Skyzan. He's a great dancer. Wadi bedo kode kacha next week. Next week I'm going to host Kolo Skyzan. He will be here. Nado wacho neshe kalure kaka nungo ne winyore. Inyalo pano dhako. Kori nado wacho neshe will be here. Yeah. So gimokuongo en ni nyakiluor Nyasaye. Yeah, Nyasaye nyaka. Ok ne kineno Nyasaye tiringo, yani respect. Kikiringi ywe church. Nti nyen moro sip na gwen kocha. En tiyo kodi lemo. Kech no kone ni luor Nyasaye. Koro en kumoro momungi kiwacho wa Nyasaye to ringo. Pola. Yeah. Gima number 2 en ni nyaka respect. Mimiyo Nyasaye no. Chaki mi wadi. Luoro Nyasaye no. Luor mineni luoro go Nyasaye no. Chaki mi wadi. Chaki mi wadi. Abinyo ko ngato wacho kacha ni luora kaki luoro opete mamu wuok igole anda kata igole tol kata koth go. Ero. Luora kaki Gimanya wacho kendo ni iko na kacha ni ket microphone uko winji maber. Never lose hope. Focus. In better ngama focused. Kiki lose. Dongi winjo ka koro interview ni osedhie as a next standard. Koro wacho make songo. Iwinjo mana ni ati focus, don't lose hope. Hey. Gimachielo en ni nyakiluor tiji. Respect your job. Whether olipa mang'eny kata kochul. Samore wacho gege so. Whether paying or not paying, respect job. Yeah. Alright, mailongo ni one-on-one Wednesday edition. What gone wero kamano jok mono neno wakachacha endo. Maendi ni MC Omarinas da Kongo dini gichake kore kubinario to port chwako strong tea. Wagoni yero kamana enya for you tuning in. And every Wednesday we are here. Though from next year we shall be changing it to one-on-one Super Sato. Kuradwa ni wache kamera kacha. Ikongi konogi nyingi. Kasto ikonogi ni Every Saturday we'll be live with MC Omari Nash at Super Sato. Every Saturday. Gachaki every Wednesday. Angie Wednesday. Kongi chaki Wednesday. Eri mi dwa go kechu. Kawuono wan kodi Wednesday dong. But mwadhi kechu cha and Saturday. Kore eri maber ni midwa chako. Chaki mar Wednesday. Chaki every Wednesday to live na MC Omari. Every Wednesday. No problem. Anilunga DJ PINT 254. Every Wednesday, one live MC Omari Nash 254. One gi 254 Mari and Mara and MC Omari Nash. Kiki get na 254. Kejanya the lock anytime. With me I can go to lock. Anytime I talk to you I can go to lock. Good. Wajagi every Wednesday to live na MC Omari Nash. Every Wednesday to live na MC Omari Nash. Koro watch negi ma Saturday chameno beginge ne every Saturday to go live na MC Omari Nash at Super Sato. Every Saturday to go live na MC Omari Nash at Super Sato. DJ PINT on the ones and twos. You're in a mix with God's #1 DJ. This is DJ PINT 254. Era machuero
Now hear this. Oya ni Wiliwaze aka the most seducing Ajer aka the most romantic boy in the world mazee. Nilikuwa nataka tu nikuambie every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Ama ni aje? Ni hivyo bana. What up people manze, hii ni DJ PINT 254. Na kama kawa every Wednesday tuko pale live na MC Omari Nash. Au unaweza cheka tuko na mbogi kubwa hapa mbaya sana. Si tunaweza sema hii pamoja ama ni aje? Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Tuseme tena? Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Mazee napenda sana. Mazee kama mkijua from next year mazee 2021 mazee Omari na kumbe mlikuwa rada. Napenda sana. Oya by next year 2022 mazee tutakuwa na show mpya yenye inajiita Super Sato 1-on-1 Super Sato na MC Omari Nash. Tunasema tena by next year 2022 tutakuwa live na MC Omari Nash kwa so inajiita Super Sato. Tumemaliza ama ni ala?